Ben managete mondo no ngao duonde. Ino ngao duonde. Na chunga arus ne kethore. Kuka inte mani konyo. Arus ne ketho to dhiang' mano yang arus nok ne mada. En gi pesa kan mondo yang dong ye go dhiang'. Chief kwanya dhi twade. Ha? Kwanya lo dhi twade. Makata simbe. To kwade mana kwa se winjore. Wadhi mana kwa se winjore winjo. Kanya chaka wuoth kamano. An chief Mariek. Kendo ndalo moyiera onyango midika gine mane nitie. Jotelo madongo nogo kom piny. Jak nyanungo ranguma gini. Koro pacha ler. Okan gi wich moyugno bila ni nyalo kawa ha? Ka wilbaro miyo tiendare ni ronge to koto titigedo. Idwa no winjre nang. Dwaro ni. Arus tiyo kethore mang'eny. Mola arus jo mosomo kaka Joshua ginigo. Make songe riwo gi dwal. Ha? Tiyo kethore mang'eny ok mari ne madhi kuongo kethore. Koro watim nang. Watim nang to kitigi wi. Kama sengawe wach no dong koro no kitigi wi. Kifore duoka chien. Kama sengawe wach no ka indako mapache ler. Box tine no kosechomi dire de don. Ang'o moni donje box? Mana omna aso ye box tindi gwecho tindi buko. Na omna so ye box. Lweti kiyo gar. Tigi wi ya rus tinde kethore nyaka magu wajumbe. Tinde kethore. Ya, karibu sana janeno maroma Rembwa TV. Rembwa TV duond onagi. Kawuono kendo odiochieng' machielo mabende wachako chopo mana ng'wono mar Nyasaye. Wachopo kendo Rembwa TV kae kaka wuona kelo ni wendo masamoro isebedo kiwinje, isebedo kinene, isebedo kiluwo comedies ne, isebedo kineno gik mang'eny kata miwinjo kuome. Lakini kawuono adwani mondo wang'eni to en wendo ni en oagi kanye, mochopo kanye, mogik kuma entiere no. Omiyo magi duto inyalo yudo mane Rembwa TV. Rembwa TV duond onagi. Ka koro chenro wada kelo ni mane ok ing'eyo. Luonga ni Kachucho. Tafadhali kapok adhi mbele, donj kanyo, subscribe to our YouTube channel, share our video. We will appreciate. Comment piny kanyo. Ng'ama idwaro nyiswa e inbox kanyo. Nyiswa ni wadwaro ng'ama kama. Wabo kelo ni gode Rembwa TV. Mae duond onagi. Ya, koro Chief, Iro. Oyaure. Oyaure mang'eny. Karibu. Kamano. Karibu e program mama kawuono mar Rembwa TV. Amor malich mokalo. Wamar mondo mi wabed kodi ka. Ambe amor. Ka chopo Rembwa TV ka. Erokamano. Kapok wadhi nyime ago mar mondo mi nyiswa ni to in ng'a, adani wuona jo winjo nyiswa ni in ng'a maneno nyise ni anan kama nyaka kumigi kikawuono. Yeah. Kamano. Thuolo en mari. An kuom nyinga. Mung'ere mane opande kata mane kipande mara luonga ni Isaac Okoth Otieno. Mano nyingo matiyo godo e kipande. To nyinga mar usani koro miluongo ni Chief JJ kata jakom joter. Mane nyingo matiyo godo e usani. To an wuon an rawech Umbei, awuok kamoro ne Umbei kanyo. Umbei location to bende en ward. Kanye kama onyuola, kanye kama pone, manyaka koro chop seche makoro atime gige kama timo makoro jo Kenya ng'eya godo. Ajala modak Umbei kanyo, ambe no nyuola mana kaka nyuolo ji mamoko. Kata kamano jonyuol ga ne Nyasaye no kawo kapod narawera matin kabisa. Koro ei mano te adongo kanyo higni moko manyalo kawo 15 kama. Kapod ne okang'era, pod an mana ngima mar nyathi matin. Abira kamano nikech koro kaka ne jonyuol koro onge ngima nyaka bed matek matin. Lakini aneno ka Nyasaye no kwang'a madhi machopo kamoro makoro nyalo chako go kibarua. E wakati mna chako kibarua na chako gi weche mag biashara. Idoka samoro kidhi kata mae chiro kata kumisi kidhi aero kaka tichareyo. Idoka joala moko maono gik moko go. Gin gi weche moko magitiyo go ka gilombo godo customers magidwani mondo onyiew. Koro mane tich mana chako ga ngimana. Na wuotho kod longe auso gine longo mag 50, lakini e longe kanyo ne nitie weche mana wacho. Ko seche mane watiyo gi dhok mar advert nikech me advertise giri miting'o inya tiyo gi wach moro manyalo lombo ng'ato. Ko nado ka samoro ka wacho wach moro tido ka dhana 10 manosekalo go break ng'iyo ni to ng'ani wacha ang'o. Koro nobedo kamano ero. To kendo bende e uso no ema fwenyo godo talent na. E uso gi weche mana wacho go. Kech na wuotho chirni moko kaka Muoroni, nadhi kamoro ni Kapsoit, nanti Aero, Anumbei. Koro doka kaleo kata chiro dichiel to winjo ka dok next time to winjo ka jipenyo nyi yonge kar ng'e chiro nyerach.
nikech koro ji nosedhi mobedo mamor gi weche gago. E seche go kapok achako acting ni pod atimo gi atima, awach ni thuth ne ohanda noringo kinde 207 205 kanyo 204 ema nariembe biashara no. Koro nadhi kamano dhano complain sama dhi chiro ni to kawuono chief olewo manade olewo ang'o motime. Koro nikech weche gago ji nosebedo go mamor, nadhi kamano manochopo chieng' moro ka koro ne nitiere gima nopang muroni manopange mheshimiwa Koyo nochiwo bashari mag thi skul. Koro kochiwo bashari to nogolo buses nogolo mane ting'o ji mane tero ji Chemel roundabout kanyo. Man be nadhi akwayo thuolo e bas kanyo to nomiya chance mar ji ariyo. To ka nomiya chance mar ji ariyo noyudo ka ng'ama nanyalo tugo go ndalogo ne onge, but nikech en gima nadwa dhi temo ka be anyalo go gimoro manyalo mako jopindo kata mana mjumbe no be onyalo mor gi gima temo. Koro nadhi ka gima ne tera nyani transport koro aseyudo semiya gari nono adhi kendo nang'e kaka dhi duogo nikech gari ni nyaka ne duog ji. Koro ka nachopo e pawno nayudo ka dhano pong', ji ne ng'eny, jothumbe ne nitie, comedians ne nitie. To an bende nadonjo ko ng'at moko kadwa chako to najiamin. To Mr. Kachuchi ng'ene jatuka mokwongo kata comedian wadwa Wachakogo pawni en Minoda. En Minoda mon Wachakogo show. Kendo noyudo ka ne wantie gi nyathi matin, nyathi mokwongo. To en wuon madang' awach ni en comedian mokwongo goyo godo show. Okay. Kapok agi kanyo endo kapok agi kar Minodi kama ogik makoro yudo that nafas. Chief JJ ni ong'ere chakre kanye nikech wacho ni nichako biashachi moro chien kanyo ka ni uso lewni e chiro ka chiro. Ifwenyo go talent mari. To nying mar Chief JJ ni noa kanye to kata JJ ni ke ng'ato point to JJ ni tang'o. JJ ni noa kanye. Ng'ato nyalo penjo. Nikech ntiere kata ng'ato luongo ni JJ kara en samoro luongo ni Jamandas. Koro ni JJ warago. Koro an wuon before achak show kon ilunga yani before paro mar acting cha. Kana nano ka ji ne miyore nyingi samoro do ka comedians moko wuothe ndara. Ano ka samoro gi advertise kata jiko moko kembe omiyogi. To gin gi nyinge moko ma wad ni ji ong'iyo godo. Koro an gimomiyo nakelo marani Nachako ne naluongora ni jakom joter. Bende nandike nyaka lepa mana tigo dogo. Koro nayudo ka nyingi ni kende ne miya impact moro. Makara ka dhi kind comedians do ne ane madong ka nyinga ji ong'eyo. To be ji ne shangani ere kaka nyathi matin nyalo ndiko law ni en jakom joter. To ere kaka in gima ang'o mani paro momiyo jakom joter ne mani yere. Gimomiyo napare ka nawinjo ka ng'ato ne landore e radio ka ne en jakom jojuogi. Takoni to kaka jakom jojuogi nyalo trend kama. Tang'o miyo anto ka keto jakom joter. Koro kana adhi afulo chieng' moro ka ne ane pap kama nadhi echa Chemel kacha. To kaka microphone tafulo ne an jakom joter. Tawinjo kamano kendo se entertain pap. Nikech koro ng'ato bedo okaw thuolo maber do winjo jakom jotiro mang'o tang'o modwa wacho. Koro nyingno nodoko mora nikech nakete katugo e gweng' ka ng'ama nong'ene onge. Lakini kana chope pap kacha to nafulo ni an jakom jotiro. Koro nayudo ka nyingni kendo chako kawo ndama machielo makoro kata wach mana da wacho cha onge tienda wach kibina nano nono go mina fulo nyinga tabuogi. Kik dhano nyiero ma dhano tho. Koro kai manyingni na ochuna mondo mi amed tiyo kode. Koro atiyo gi jakom joter. Koro natemo ga kuonde moko ka winjo koma samoro ntiere grube moko mane ntie makoro ne dwaro joma nigi talents kaka mekwago. Koro nadhi kuonde go samoro adhi apply, ilunga interview, samoro wuok na marach ni a fail. Gik makama ni ng'isa ne ok anyal tiyo, jomoko bende ng'isa ne ok anyal act maber, ok in actor. Mago ne ok onego chunya. Kabire gweng' ka pod anyalo dhi mane stage kama jopeng nitie, pod amoro mneji. Tene ni Chief jakom joter ni chake mana gi e field oko. Chaka gi e field. Nawuotho kamoro kaka Ngere kanya wuothe ma entertain ji kapok abire e TV. Pod anana e ground kacha. Nadhi Ngere Miwani, abira aero stage ka. Yani nadil ga gi kuonde ma jopeng nitie sana. Okindego ne record video ni moko te uso CD koso. Andalo ne podi kata simu mar smartphone ne waonge go. Ena gima nwatimo to ng'ama nigi simu ne nyalo mako to dhi ga dhiaka kodhi kode. Kaka nobedo. Koyudo ka samoro kamanya goe mbaka gi ji kawuono. Kinde ka kalo tinjo ka chak jo boda ng'isa bana chane chiemo machielo iduogi.
To koro seche man kor winjo ka gilamo ni niyo ka ng'ato ng'isi bwana ito ne gidhi mane radio. Ino ne gidhi mane TV. Magi gik ma koro ne jiwaga. To ambe nikech nadhi nikech ka koro kalore gi tho mar wasasi ka nosebedo. Nange maber yambe kuonde ma gilamo na go ka dhi to nagombo mondo mi adhi. To kalore gi kit somo mane jonyuol no weya kama ne giweya. Koro ne chak miya luoro. Nito koro kata ka ngadhi radio adhi wachano. To ing'eni nitie ng'ato oko kucho ma samoro wacho ine gweng'u tiluongori ni jakom joter kapok abiro kore chief kae iluongori ni jakom joter ipani kata jagweng' kata ng'ama ong'eyi neni nade dong nitie jok moko ma neni ng'ani oran ng'ano to nade gik machalo kamano to neni nade kata e gweng' kama nitie mano timore nikech ng'amoro moko odieri live ng'amoro ni TV ng'ato ni TV bo ni ng'ani ng'amuti to kiro mi live TV ng'at mo pod tin kabisa koro sama ng'ato luongi ni jakom joter ji nene ni nade kiluongori kamano nikech lawi ndiko ni jakom joter achako luongora ni jakom joter at the same time in gi dhako kan gi ga 29 ema chako luongora ni jakom joter to kata bende naluongo ni jakom joter to minora to ne oken ne omora mora ne gima natimo ne more but nyingro to nokodwar nyingro to nok more en mani koro ng'ama dichuo ni ga gi power maingo ng'ama miyo koro ne ko winjo ka kotemo jaro gino to no kanino na marach to ng'ado story to yambe nangise ni neno nying mina no okidwar no mane moko makini nikech naji amini kaka msani maseche go to ni kia onge gimoro amora mani onge gima nang'eyo but an ng'ama ne nyalo dhi adhiya kata ka dhi arambe kamoro kama liel nitie to inyalo mana miya microphone gi msani mayudo ka tiyo kanyo tawuoyo mana matin seche mol awuoyo matin to chiko kawo microphone boka kawo dhi mbele garambe but nyinga ma jakom joter ni kata ne bin na wuotho gi minoda kaka actor mokwongo makungo wuotho go to nyingiro to nok more to no umore uma nikech koro seche mokwadhe kamoro do ka sukari moro wayudo wadugo cha but kata ka no de kama mine wete gintie mine matindo to koro gino chalo ne kaka jara moro no bedo kaka jara but natimo kode kinda mochopo kasetiyo makoro chopo kama koro achopo makoro donje TV bende no luonga kimchezo kamano to nong'isa ni biane mondo mi tem talent mari aero nachake aero koro ng'at mane nena ni nokwongo na Nyiero Loaded koro kano kwongo Nyiero to ng'isa ni kiny wan gi jololuwe bi mondo mi tem riane kani mana dhi mana go show mokwongo manyinga ma jakom joter cha koro nong'e gi Kenya koro ae wodo Mumbei cha koro donje Kenya koro sama no donje Kenya to buok manogoyo go ji chemelil cha buok no chako mako jo Kenya bi koro ne gidwaro ng'eyo ni to jakom joter ni owuok kanye to yude kanye to akanye to ng'ani nigi weche mabeyo to ire kaka jogo sekawo thuolo mang'eny kapok oyude koro gino nodhi omako jopiny koro e chieng' mana donje TV ma koro dhano biro daro ni naneno wuon paru e TV naneno koka mino dar wako nying cha koko yie ni ka jakom joter ni en adi ni en mogo kaka jali nene kore no teko mar nyingo no to kopogore gi minodi sama pok jakom joter ong'ere kata chief jeje ong'ere e gweng' kae ni chalo nade gi ji kata luora mari ni sami ne gweng' kacha nitira nyola mo koro kang'e ni chalo nade gi ji kata chalo ndalo no ne ngima maber ne onge kendo ne waonge gi nyingi ng'at ma onge gi nyingi kata mana anyola ni sasa mora anyola nyalo bedo gi bura to wich wil kodi nikech ionge gimo chuno ni nyaka ibede buchgi kabisa enana ni koro inyathege no nyuol gi kanyo lakini ka gin gi gik moko ma important ma gidwa loso ok ginyal luongo ng'at ma kich ma samoro wuon gi no tho to we ka onge gima en ge lwete nyiso no kawi ngima mar jakwecho iwinja to nyaka e groups mag vijana onge kama inyalo ketie mbele iduoki mana chien nikech ging'iyo from malo nyaka piny to gido ka zero onge gima inyalo konyo gigo koro bedo na TV kacha to naneno koloko mind mag ji mang'eny makwedo ka kapok achopo kanyo be nitie ndalo moko kata mana fans mane na stage gi be nitie moko mane biro to ne ok mor koda mana mai gweng' kuonde gi mane awadi ka koro adhi aero stage adwa entertain kabisa tido ka samoro kwan mamalo to osehera to nyaka yud jomo balo mabende ok kos kamoro amora embe ko biro tinyo nyoko biro gi wiye to nyathindo timang'o ka okoso tich moti koro nikech ji ne bolo na pesa seche mana tiyo no
ne jomoko neno ka gima kawo pes jino na luru die puodho bas Ijo gima chalo kama oneno ka gima in lazy an lazy yo machielo to jok man gi rieko maiye ta winyo ko wacho ni bwana gima jalo chako nyalo tere mabor koro wamiye uru time mane lakini seche go nitie jok mojari mane jok mowuoyo marach ne nitie mabe chieng' moro kadhi area moro notho but ngere kacha ji ogore nyaka idhano dhawo koro jomohera gi jomoko hera ka orado koro gigore kigin to jomurita be nitie mok dwani gimoro mula Miyo giri chief nin girem chief sama donjo ruoth er gama nitie jomoso chiwre kaka jodongo gweng' makoro rito chief kanye mok imul ero koro sama ji ne dhawo ma ji dhawo nikech in ni feel nang naneno ka gima natimo kanyo no nyalo kelo problem ne ng'ato koro nochuna mondo mi aban piendega mondo mi awuogi kanyo nikech joma ne kelo koko ka gin joma ne apa ne nitie japima mo ne nitie machiegni kanyo koro gilide toko to gigoyo to bongo medo chwako koro en ng'amo osebilo gimoro ng'amo mero pogore gi ng'at ma soba koro mane mane kelo pogruok kech ng'amo mero en kitimo drama to neno ni yanye to ng'ama soba tingeni en ong'e ni gima ng'ane timo gima ber koro gima ne kelo lweny niya ling wada winjo gima owinjo to jakong'o ok nyale onge mane dhawo maduong' mana neno kanyo koro kaka naneno dhawo maduong' no kanyo mana wego wuothe stage go koro iwacho na ntiere point moro mane aduga ng'adie matin kogi kama ne wacho godo ni Minodi e first actor main go emikwongo betgo obet nade ma Minodi emikwongo act go to seche go Minodi be nyingi ni bok nohero nobet nade mochopo kama chalo kamano en ng'ama ne chalo gima nachune achuna no chalo gima nachune achuna nikech samoro ido ka koro ng'ini anyuola na nosechako yie gi talent man go wani ji ariyo adek motelo kaka signatories kacha koro gineno ka gin gi nyasi to nyaka giluonga koro ng'ini onge actor moro ma noseyie koda na nyalo timo gimoro koro en mang'ise ni kata ka tek to adhi to example mana miye nakelo ne kar wuon ombogo gi min ombogo ina pimo ni ndalo ni wuon ombogo nomako piny ahinya koro ng'ise ni omera wadhi adhiya nikech in ka ng'ise mako mana bath wach to an ma abro kelo weche mang'eny koro wadhi to miyo microphone to wawuoyo to watieko to wato mano ndiko matin cha ma embe no wuoyo microphone no wuoyo dong en apinsa makoro okunjare koro kae makoro kwago shone koro wasani ochako biro ira kech koro gedo kan gi ngufu kendo makoro logi TV to poka donje koro gibiro ma dhi abedo gi dhano maral laro ji abiriyo makoro ni atienda ma Saturday ka Saturday wanyalo romo kamoro tapuonjo gi kaka watimo makoro gembe gibedo jok makoro tegno koro kae makoro agole mino dacha koro embe neno ka koro ng'isa ni adong koro tiseyudo ji koro kata kwadhi kamoro ng'isa ni anto kadhi kaka jogi go timo nade imane kaka nachake koro seche go to support kendo ng'eyo gima itimo seche koro koro oyiego lakini nyingro to ne pod chande nying pod ne chande nying ni odugo we ma chande ka koro adonje TV koro kong'in to kare gini medo mana dongo koro embo yie gi gini aya nikelo na kaka no gik makoro piny ong'eye Kenya mzima ntiere kuma no gik nikech nisebedo gande ka struggle koni gi koni ipambana to ji ok ne kama gimitimo dhiye mogik iuso lewni tigocho gik mafine to achiel ariyo adek ng'ene jomoko iwacho ga ni mfalme ok tambwa ok ng'ere gi dala lakini ja ok nyalo fwenye mapiyo kamano dong koro no gik nade mogik kama koro ibiro makoro ing'eri makoro idonje TV mong'ei e world wide to nochopo nade mogik kama chalo kamano ka gima ne kele kapok idhi na mbele wami jawinjo no break kamane no break mana matin kadwa ni mondo idhi na mbele janeno maro mar Rembwa TV maendi mana duond onagi pod wakele mana kae wamentene mana kae wachiwo ni mana stories gi ka sama pod wadhi mbele gi story mar Chief JJ mondo wawinji story mar Chief JJ tafadhali subscribe to our YouTube channel, share our link there,
comment hapo chini, wacha gima ng'amidwaro, gimineno kaber ni gima idwani tem ama gimidwaro kuom chief mondo chief ochope e gweng' kanyo riti. Ng'eni jogi pok ofwenyo nini chief. Adwani mondo sama nini ti wachna nena gima bonyiso gi nini chief JJ. Ginyawe ni ma photocopy mar chief JJ. Koro wabo make sure wadhi ng'eyo ni to chief JJ utiyo nade mugi kanyo. Koro ka pod wadhi mbele, tafadhali subscribe to our YouTube channel in that short break. Tela yudi. Iwinjo Joshua. Bed ng'at manyalo rito singo ma Nyasaye. Mae gima kone Satan koro temi manaka. Kata ne bed sirikal winjo. Inyalunga chief mangu ma miela rus ma piny nena nyaka malaika Nyasaye. Asedwa ni ketha rus ni gisane. Iti mona kama nikech koro to locho loya. Onge loch moloyi. Onge loch moloyi. Gimitimo go makosa michwanyo go nyako cha ni retire. Iwe puonj. Iwe puonji. Chief asedok piny. Kidwaro nyako no. Kidwan mondo bi oduogni. Man dhiang' ikel na ok min gima nitero ne dhiang' an jachung' ne me yango. Dong ni chamo kek to miel bende nimpes kek ne Roma Joshua maji penjo ni to kare chi bebe kare chamo danje kama kosin ga chiela yo moko gibol ne Kapok awuoyo wakwongo amiga miya wach Nyasaye waket wach chuny koro wabiro yudo somo ano wayuda ndiko ano wayuda ndiko haleluya amina upaki Yesu kendo amina wayudo somo wanito chiko kare 18 wi malo ndiki ni ng'ongwang odhi mbele kowacho na ng'e titamina ne dhako ma iro juogo wang dhako moro ma iro juogo wang andiko wuoyo owacho na ng'e titamina ndalo mibiro kendo dhako no kinde go mibiro kendo dhako no haleluya obiro chako ido ano chaki ida chiel kachiel ndalo no ni chak gar to ni chiegi ukidi andiko to lero na ng'e titamina obiro bedo koido ano bed koido ndalo mibiro nego nyathi ng'ato kinde go biro nego nyathi ng'ato kochako nego chuor ng'ato ano ne chuor ng'ato bang'e no nomaki ato bang'e notwiyo pingo kaachiel kod jaodi kirie ka sirikal haleluya andiko wacho chieng'o no emibiro yie ni chiegi ne ida dier kinde go ema ni yie ni chiegi ne ida dier onge yo mora ma ng'ato nyalo biro go ni ka en e kanisa to siko mana ni Yesu ower mochikore malich Nyasaye no ware onya pimo nyaka higni mano ware kwargi kanyi mach ka nyaka koro bed mine molokore kata mana chu modago go be nyaka ng'eni jadolo en ng'ama nani ok nya beda beda miyo musiko mana jadolo Yesu pake kur ndara jadolo Yesu pake to ka jadolo limi odi jadolo alamo sama ng'eny magore gi jochiende mopong'o giko to koka lot boy mikelo makata moko rom joka nyimach nyakuloko miyo sani jodolo maka nyimach kanyo jadolo muto dhero makata kediro lweti achiel riwo mut jadolo to kiduogo area mar ahero kudu jodolo chwe sasa ume joka nyimach kok unyalo loko jodolo wogo gole kanisa kanyo mondo ko duogo lem kendu ka bedu dhi e polo Iwacho ni jodolo makanyo josima kanyimach en ilema to jadolo ni kata gweno ok law jadolo biro dala lemu sara seche ariyo jadolo agidhogo lelo ka ngotieko uting'a lot bogi gi go uru bagi kelo ni jadolo kichopo ot mimi to losi Nyiero mano mar Rembwa TV mana kae mane kaka wakele mane kaka wakete mane kaka watime mane oking'eyo koro inyalo ng'eyo mane Rembwa TV duond onagi pod wa maintain mar kelo ni to pod mana ka parori mana ne subscribe to our YouTube channel just maintain to subscribe afadhali kwa mwenye ana share with them so that ikitu wajue ni Chief JJ osechope Rembwa TV ka Chief iru awo Miyo Nyiero managa siemu wang' ji mang'ane ndi ne wan kani tero watije mag ruodhi gimi kuongi nyiso ng'at ma dhi to tij sirikal en chir kum ng'ato bed no chwe bed no dhil to chir ni nonego bino sekalo nyaka chwene no ano ane kaka sirikal kori kata kineno ka polisi obiro maki to neno ka gima idwa bedo gi penjo moko mang'eny to gima biro simo godo liet main gono en apat migo e lenda wang'i tir mane kaka wan chief ipuonjo wa makoro uru puonjo wang' tek ato jodonja odi ni to kata ni chwe kata iti office mane tapata achiel milalo godo pachi to ka ema Chief nyamanga to dhako ya
Ibro nya manga to dak. To gini wan kaka location sana location na marolo nono. En kama ber nikech sami dhi Nairobi taketo chik nyaka bi mi sai ni onge. Koro odno yiena tawale iye anyalo rite nikech ondigi masani ochamine. Inyapo kose. Koro ine mirito ot. Kamono to E chik to ni lwetwa. Mako kidwar man to bidi gola mino dini ditere location machielo. Koro lamo to nyaka itigi. Sami dhi Nairobi tibiri sign office kono ni anta dhi Nairobi adhi ka dwa achiel ruoth koro renrieti achienda no. Mano to mano malaya. Security. Security kwa kawijo. Okay, mana kama ne wawego chande ka wadhi mbele. Iwacho ni koro ntie kuma ni ae ma chopo makori chope TV makori the viral ma jiung'e. Pimna ni nogik nade migo atoa migo from kone mi chope komachielo. Kamano. Ingene chieng' ma donje TV. Yes. Aparo ni nyaka jo kamera mane wan go. Yes. Nyaka won program na donje lwete. Ne ok ong'eyo na nyalo wuok moto. Yes. No nena kaka jok mamoko mutiyo go be ne ok ong'eyo. To kanomiya mokwongo kana donjo nomiya yani nomisa ni mondo miya awuane kata mana 2 minutes kende mondo winj kiche ingene comedian ong'e ng'ama go tielo maber. Koro na wuoyo 2 minutes go part manomiya na go 2 minutes ka tieko to chako gombo na dogi koro chako meda 5 minutes achaka go wuok mana maber. Wadan gi dako kama kisran gine miya pesa no gine uchigni donjo ka mon masani ngini tiji tek gine Setieko tich. Dong koro ng'eya ne jakodira mondo ichwada pesa no ja gine ne yawa. Ani ngeni mana kodera tiye to koro ngeni imbe madak. Dak imbo. Ani be bo maka. Tich tiyo maber. Lo dinaka mondo ka odina bengi. Tapenji. Ilotni. Apenji. Pesa ni tije moke la ka yawa. Ya dogi nginja kelo. Okimbi neno ruma ya nene jamni gituka twangu nema. Ma podi. Apenji. Yawa. Koro jamni kusitra iwacho ma. Jamni gipoka twang koro gimete miya pesa no ginene minot nyalo donjo kae to doka poda onge gimoro fu. Kila ne gimoro matin kanyo mondo miya ginene. Idwa medi. Kora losi amedi pesa kimoro machandi wana. Ibiro ma pesa ibiro mango. Koro gi kanyo no na yudo ka kendo koro odwa hera maloyo jok manyen tiego. To seche ma koro odwa hera ni to Kenya bende koro penjore kuma yudora. Manzo ni e program no biru ni na donjo kanyo no mede welo mamoko mane ok ng'i kata chenro. Yes. To koro en bende no dugo hera ma koro chuno ni nyaka kama ne otime shooting odugo loko. Koro manya mokelo gi dala magi kendo sani koro nyalo timo gi umbei. Mwatimo gi. To sa mwatimo gi ni poka wito gimoro kata chiel kaka nadonjo kan moto to podan moto nyaka sani. Manyaka makuru chopeni. To nyaka ni donji ma nyeni no chope program makuri donje I program. Ngima nitie kaka koro nolokore from samoro kuma nitie chien kucho. Ngima ne lokore nikech yudo ka fans gi. Fans magwa ma nitie fans moko ma ogiero mila. Yes. To koneno kitimo gimoro kikete chunyi to gimokwongo kwa en namba ni. Koro nitie moko ma kidwa dhi kamoro to chunye transport materi digi duogo. To nitie moro bende meno we ni shida moro manyalo maki ti wachna. Gimidwaro wachi. Koro ngima no chako lokore kata kapok ochak chula gi jo TV ka. Tido ka ng'ato osebedo gi gombo mar bedo gi tudruok kinda kode. Yes. Koro osebedo ka ting'o ngima na malo. To TV no bende osetira kama chielo. Nyiso ni koro kuma ne antie cha adugo kama chielo. To an bende nikech kapok adonjo ga TV taparo ga ni okonego beni seche mawuoyo kata ma timo entertainment agombo ya kata odiochieng'. Agombo ga ni wach moro dong at least odong kata wach achiel ma johera dhi paro go. Yes. Winjo. Kata manyalo miyo keto comment mare gima timo. Mane gima osebedo ka konya. Ok adhi ni jide but kapok adhi tang'yo to en wad mane maka ng'atiyo go. To at least johera ga nyalo dong gi gimoro. TV idonje higa mane? TV adonje
Sanda wach ni iga 5 good years kan TV. 5 good years. To entertainment chako iga man kidonje TV. Entertainment achako to 8. To 8. Mano machako makora chako entertain. Okay, michako use gige ni mini uso ka. Machato na alge mbele gi uso but for entertainment. Makore the shows to 8. Achake to 8. Okay. Yeah. Talafu kidonje TV tidonje 5 years back. Mano en 20 what? 2017. Yeah, kidonje TV. Kanye madonje TV. Midonje program. Koro chakre idonje TV nyaka sani. Nitiere kaka minodi ne osebedo ka ngi nitie kaka jok koma intiere kacha chande no osebedo ka ngi kata gi jari kan itimo gige nikech ngato tadier kiluongo ni jakom joter. To kata king'e wani kaka orwakore to ne en jakom joter. Aya idogi leo aneno ka koro lepio kondik ni jakom joter kora ibiro chief. Ere kaka ni transform from bedo jakom joter tibiro chief. Kora winjo kiwacho ni chief JJ. Ni chief jakom joter. In chief to podi tero. Poda tera. Man ok nyal rucho. Okay, agano timore. Koro mane biro ne ya. Atiyo kacha gimoro iga de kana gaga narwako ka lipa mano ndik jakom joter ka. Koro ne nitiere seche moko mane inyalo ndik script koro idwaro chief. Tan bende kata king'eyo lamo mane ndiko jakom joter cha. Naketa lamo moro bathe kama chal kod ma. Manyiso ni an bende ne gik yalo gwengo to ne ber na bera to kama nanyalo fit game ne pod onge. Koro notema gi part ma chief na donjo mabedo kaka chief to nago bura achiel to nowuok maber kendo nomako ja Kenya. Koro kaka nomako ja Kenya to wuon program nokoni koro kachaka loke. Koro beda chief. Koro nochuno mwaloko gik kwa masasa kwa tiyo to dwaro ni kar chief be nyaka we. To chief ni ne bedo mna nikech kalore kaka nago mokwongo cha kata manago tok maka macha bende ne dhi mana maber. Koro naneno ni jakom joter cha akaka JJ mokwongo. Tandika maler ni chief JJ. To naneno kaka naluongo na chief JJ no. Koro chako landore moloyo jakom joter manene agwaga direct. En koro kenda en gi uma mang'eny kabisa. Nikene jakom joter ni chief JJ ni ubiro banka kori sedo script transform kori bedo chief. Yeah. Okay. Eko biro. Okay. Sama koro sani ni chief JJ. Seche mane podin jakom joter alafu sani bedo chief JJ. Challenges mage mane yudo e sama nini balafu sama jogi ekine ni kata iwinjo ni landi. Ere kaka ni fwenyo ni kota ng'era ni chief JJ. Yani ni fwenyo nade. Gima me di fwenye? Yes. Ene ka in ng'ama ing'eni TV kacha bende nyalo budha ka in mana actor act ga tu to ng'ama ong'e ni nitie ga TV kanyo onge. Nekech nitiere programs mang'eny ma bende ringe channel to iyudo ka ok idhi viral. Donge ok idhi ahinya jok nene. To ere kaka in mari ni fwenyo ni chief JJ ni ji follow sana moloyo channel moko. Mara ne gimomiyo ne afwenyo ni ji lowe. Nikech ok ine ka gikwa kisegoyo to jo TV go de kodgi to giketo gi. Koro gidugi bolo gi YouTube. Koro naluoga YouTube tang'eyo kaka ji wuoyo. To kata kopogore gi mano. Kiwuok e ndara kama ji moka uchiel kata ji abich nitie. Tiwinjo ka samoro ne iro ka jogo dhi mbele gi mbaka moro. Tido ka mbaka lokore iduoge mbekni gi. Tiende ni gimomiyo mbaka lokore ka en gima nye timo maber momako gi. Koro winjo ka gigadha mbaka samoro gibiro kata mane weche mag media gi. Ginya wuoyo kuom comedians moko mbele tipoga gichopo wambe wang'ni wayudo wuod gweng'wa moro manyalo tiyo maber. Iwinjo. Koro kata na wuo kata ka dhie center mochiwo kaka aero kacha. Tido ka samoro kata mana police moro ma bende tiyo morwako lep sirikal. To konena taneno kobwok to chich ino ko chako penjri kata gie chunyi kata kapoko penj. Kata mana dhano ma kawaida ng'ani naneno kanya. Koro moko bende ng'iya modhi bende chwanyore mana nogore piny. Odhi ma ok penji gimoro amora lakini thoth ji to penji dong in manyane ni TV cha. Tinjo ko ng'is ni show ni na her. Kake dine kake de. Mane kaka nafwenyo ni gini mako penji. Te penji chief JJ. Ei familia unitiere ng'ama ne chief kata mani follow nekech weche ni miwacho king'iyo gi mos to gin gik madhi gi sirikal gidhi gi chief. In gige kiani kanye koso script ema lidi koso gigi gianang'o ere kaka gibiro ni nekech ng'at machalo kaka koda okinyal kokelna ni kora yale GKS kata kaka chak yalo gi nyalo tam tero ka in mari cha flow mokongo mara okele mana ka konego bedni mokongo mara. Yes.
nyalo pogore gi mag joma moko. An ng'at mohero wach Nyasaye. Kendo an e warruok. Mano kita. Koro gik moko mineno matimogi, atimogi kokalo kuom fweny. Ma Nyasaye miyo ok dang' awach ni awinjo ka jothum to wacho ni juogi. Gino ok en juogi. To mana kibedo oko kure no nyalo bedo samoro kwaru moro modak e ngimani nyalo puonji. Lakini an mekagi tayudo ka thothne kana chako ni miyaga ni fweny mang'eny kabisa ka entertain ji. Samoro aneno ni yani kor muya taneno ka dhano ni piny ka madabal. To wach achiel ma wache wi muya kumantie no jogi nyiero te. Koro an ok awach ga ni en juogi. An awacho ni gini en Nyasaye. Nikech samoro iyudo ni tugo ma samoro dhi tugo kata mana 3 months inyalo nyisa go kawuono mane ka entertain ji moromo. To ka wang' kameras biro to gima ne unyisa cha olal. To biro wuok mana mbele kendo koka chieng' moro achaka pare ni gima kama kama naneno. Wadhi atema ne wachne. To ka limo kode pita do ka en sawa. Koro thothne weche ma wachoga gin weche manene lek. Ok awuoyo na wuoyo. Gin gik manene lek. Anenogi kendo nyisagi to mabiro naga e koro samoro na wuotho to winjo ka gimoro lima. Kech wach to limo ji. To lima ma winjo ka nyiero kenda. Mano ben thothne ka tere yamo to winjo ka mako gaji. Nitie moko malima kata ka wuotho. To mane lek cha bende embe kobiro. Tembo biro gi pek mare. Ma embe kiange wache. Tido kaka no mako crowd cha. Ilek kacha. Eka kodhi mako ji oko. Okay. Koro mano nyiso ni yani ena gimoro ma talent mana man talent automatically. En ngufu maka Nyasaye. Okay. No, juogi onge. Ok ni juogi ma wuoyo. Juogi ni jothume mang'eny. Ani gino no lamni gide. Kendo bed na mako piny, an apogora gi jothumbe mamoko. Apogora gi comedians mamoko. Nikech an be yuda kuonde jothumbe tek. Gimomiyo yuda kuonde jothumbe bedo matek. An ng'ama ong'e wach Nyasaye. To muya mag gik moko ma samoro mitiyo kuonde kaka chalo kaka kong'o ok ber na nikech nosewara but namadhogi. Koro nadonje warruok nawe madho. Koro ing'e onge kaka nyalo dhi kama kiintie to umi dine ni ok yue na wuok kamano. Ni madho kong'o chon. Kong'o amadho. Ka ni sekend kusu kapodi. Ka sekendo to gi kapodi. Chako kapok akendo. Manyiso ni entertain ji timer be mokwongo. Ndalo mana madho kong'o cha. To ne ok entertain ji malich ahinya. Macha ne ben ne onge gima nyalo goyo. Macha ne onge. Ni mer 24/7. Ok 24 ne bila mar ni koro vijana dongo. Lakini naduga yombo kanyo. Koro bedo na yombo kanyo. Ema aparo ne momiyo Nyasaye oloka mabedo kaka an sani. Manyiso ni Nyasaye nodugo wari from Kongo alafu biro kore ni bedo. Yeah. Manyiso ni Nyasaye ne nikodi gigeno moro. Koro kato kendo koro anthuolo kabisa. Anthuolo kabisa. Okay. Ungi chenro mar program maru ma pod dhi mbele nyaka sani. Iluongo ni Nyiero Ritore. Nyiero Lored pod dhi mbele. But koro gi sani. Tajalo nyiso johera magwa ni nyaloko tanga matin. Ni loko tanga matin. Loko tanga matin. Koro samoro ng'eni fans nyalo manya Nyiero kacha to gibi yuda. Manyiso ni iloko tanga nango iweyo Nyiero. Tiende ni awe Nyiero ago dalana. Igo dalani. Nikech nyichane lwet ng'ato. Mana ka nyiso ni wuon program norwaka Nyiero. Tatiyo maber kaluwore kaka norwaka. Koro ng'eni kata nyathi kinyuolo dong nitie sama koro en be dogombe wuoth. Yes. Miyo jomoko ni atayura ne konyalo wuotho kende. Koro an sani an gi dalana. Awuok kawuono. Antie gi program ma dhi biro tich adek ka tich adek. Iluonga ni Chief JJ no kende. Oromo. Elolwe TV kanyo. Okay. Nikech ji mang'eny samoro ne weni achi koso Nyiero logo tanga. Ng'e wacho ni weyo Nyiero ng'ato weni go tanga sani ne koma chielo. Ana lolwe kanyo. To koro Nyiero moka bi wuok. Nyiero moka bi wuok. Nyiero kene ka wuok tich ang'wen. Ana bi wuok tich adek. Okay, manyiso ni sani wilo program sani endi di betin kendi. Alafu Nyiero to poni ni ambele. Nyiero to ni ambele. Kama. In kende mionge Nyiero. An kende maonge. Igo dala gi joge ni mamoko. To bodo wodhi bedo tich matek nikech chief kaka koro Nyiero Ritore nitie kaka ni sezoea miseng'iyo gi jok mani tugo go. Ma ng'ato ne ni karakta ma samoro kaka nitiere in gi radwal moro kachacha. Samoro wacho tata tinyise ni bwana kia kama. Donge idhi bet gi tich matek sana ka koro in koma chiel. Gima watemo ga ng'eyo e giko wa mwatimo. Yes. En ni
kata ka nyago dala to kapok nyagombo go dala na nyiso nitie kaka nyase limo joga moko ma yudo tiendgi to gigo tielo ma so ni ji expect much bolo much mane okay diga kanyo se go tielo kanyo gimoro dweche moko ang'wen chien muang'ere mang'e ni ng'ane to kating'o kadiro ne mpira ka to bo nyalo ting'e malo to ng'at matimo finishing cha be nyayude yo masawa mane gima nye watime Nyiero kanyo to sando koro dhi bedo mach. Chief JJ samoro ng'ato nigi show ne moro to dwaro mar mondo mi dhi timne kata ng'ato nigi program ne moro bende mana mar TV to dwani mondo samoro i join gi inyalo join gi kata inyalo ti condition mari gin mana condition ma lich ahinya to onge en ana ne kisekawo namba na mar simo wanyalo wuo modong koro wanyalo mana wacho teni ng'ato nigi show ne moro to dwaro Chief JJ mondo bed kata MC kata dwar nini aya sani nika kisebedo ma ing'edo ka samoro okang'e ni challenges mage ma samoro bendi kale e acting nikech samoro ng'ato nyalo we ni kinyiero kae to nitiere gimoro bende madungi chien kacha ing'ere lakini nitie gimoro ma nini mari okini pile ka ng'ato timo gimoro to gombo ne ni odhi mbele mokadho kanyo iwinjo tinyado ka samoro ni iwuok ki expect gima ber tidhi rado gima ok omor but man to nyal goli ok gima nye timo to kuri ka kane piny bedo ga kamano in kisa moro nyalo dhi show moro ki expect ni midhi tingi malo tido ko tinga milocha emuting malo koro wang'e temango Chief JJ ntiere ng'ato samoro mana ntiere maneni sani en be actor osebedo ka o act to being ne o act no por en piny onge ng'amo ng'e to en gi talent iwinja en gi talent to dwaro mondo mi embe samoro ng'e kaka Chief JJ ng'ere siri en ang'o siri chalo kama mokwongo kik ibed ng'at man garaka ma Chief JJ mosedhi malo ne e ng'at mineno ni ka in go to kuri dhi neni mano gima gole pachi nikech gimone gikwongo hakikisha niya to ji man ga auchiel seche magoga gikage gito giwinjo gang'o be gimor ga seche mawacho gikage to jogweng'wa ma bende masedhi samoro nya ateliele die kanisa die kama jogo be ni kodi be kata kanisa kamitime gikigo kata mana ji 10 be nya yudo masiri nikech magi joma dhi siri nyaka YouTube kacha joge ma dhiero chenro ni nyaka TV kacha en mana japiny mene iweyo no wek ringo malo kuma chief gini nitie chak gi ground kanyo nikech an sani ok nya biro ira ni inakta ni idwa ni wuoth koda tionge kata gimoro achiel mesete iwinjo koro kuonge chak gi piny kacha to gimitimo maber momoro jirandi no gine mabiro moro jirende mama Kenya mangima pile actors wacho ni en gi talent lakini onge kumoro teme gire kako nyalo timo en gi talent an gi talent ma gendo gima samoro a feel ni anyalo time lakini kuma nyadhi time onge mano mana ng'amo kong'eyo nikech an owuon kana asefwenyo ni anti gi talent natimo raja niko tadhi apuojo stage go ok idwaro kuma ji nitie to sama pod jopenka onge tich ok gibete wi apiko gigo giyweyo tadonja mane ka Michakogo iwinjo aya iwinjo kana ne liel moro ntie gweng'u kanyo MC mang tayo nyasi cha kwae thuolo tiwuwa koni bwana an bende an comedian kata an atimo gima kama kama to nadwaro kama jogi nitie at least atim gima ndawinja ne kaka chapap be ko mi kata dakika bicho koro miloso giricha mane kaka itime to kiki expect ni kori biri yudo ng'at madongo kaka wan joma dongo sani ni biro ira ni kori dwa chako wuoth koda ibiro wuotho koda to kwa kosana idhi chake gi kanye bole kanye dong koro lali awinji maber kabisa ne jawinjo maro pani winjo chenro maro mar Chief JJ winjo ka kunyisi maber in gi talent mari dala kachecha Chief JJ kaka iwinjo story mare ne en ng'at moma ne usa to gik mano bedo mafani beta tani okinyal beta ni chako platform mana dichiel tisego isema na hit dog nyaki kongi chage kamoro iwinjo in actor there is anything that you have done manyalo show ani in actor bentiere gimoro misetimo manyalo nyiso kata kidhi go mbele ji tiwacho ni anatimo gima kama first of all we start by you in mikwongi chako by yourself act kata kendi out gi free chini tema ipo mana ka imbi chopo kamoro
to gimoro amora ma samoro background mar ji mana kaka nyo chief owacho gik manotimo ne ji ok ohero donge inya timo gimoro to samoro ji ok ohero yok biero te yes lakini time nikech iseamua nyaka dhako midage e ot to dong' ni ya sani ka koro do idagi ng'ate ot ok onyiso ni gik ma dhako timo te mori samon timo na gik moko adek kende ma mori tabiro modong' to jogi malito daka so gimoro amora mitimo ine ma ikwongi amua kii tikwongi yere kore kaka machielo bro konyiere but kopo ni in kende ma pok yere kata ng'ama machielo onge kaka bro konyiere erokamano mana pani kaka chenro marwa wanyalo wacho ni mondo watie gi odiochieng' ma kawuono chief jeje odiochieng' machielo nyago mar mondo mi chaka duga luongi e studio kapok itieko to ing'eni wang' ka fans bro wuok kata bro pento jeje yudo nang'o koro anyalo chiwo negi namba na moro koro ni kata ni mondo nyisgi kaka inya yudi e YouTube inya yudi e programs magi machalo kama gi program mamoko but shimo kawuono ni wadhi tigi kamano but adani mondo koro iwuogi kamera direct inyisgi ni an kama yuda kama koro kidhi ka intiere YouTube inyalo manyo Chief JJ to ibro yudo plays ga kanyo kendo gimoro amora matimo YouTube kanyo inyalo like inyalo comment gimoro amora inyalo timo mathuolo aya kwa yora ma ke ichope YouTube kanyo bende ibro yudo namba na mar simo kanyo mine 0729082990 bende ibro yudo kanyo Facebook manya Isaac Otieno ibro yudo kanyo ero yo makare kabisa erukamano johera magwa chieng' machielo wabiro wuoyo nyisgi be direct ni subscribe e channel mar YouTube mar Rembwa TV Rembwa TV ka bende kichope inyalo like inyalo comment inyalo subscribe kendo weche dere makare kabisa kichen ka chunyo ganda bwana ma duondo nagi so erokamano nya chief kudu chieng' ma kawuono mana koponi in gi nini moro minyalo nyiso janeno mugi kata encouragement mar ng'at mo maneni bende bolna ne gi encouragement kanyo nyisna ng'ato ma samoro chunye tho kata gi arts ga talent mare wuona kodgi kendo mugik tafadhali ka in jaherana mosebedo ka nena kisebedo kifuatilia chenro ga kaka dhi mokwongo gima nyalo nyisi en ni erokamano kech ka onge inde ok achopo ka to kata sani nyawacho ni kenda loko tanga kuma loke tanga do bende ka Nyasaye nyalo donjo chunyi te lowa bende wagu mna wuotho maber to bed ni nitie samoro moko mosewuok moko mori niga ta nikech gigi te Nyasaye mamiyowa kamarach wabiro loso inyalo wacho no kamarach gimidwa no medi wanyalo medo aparo mano nyalo bedo gima ber kigera tagiri encourage na ng'ato maneni bende ja acting moro ma piny in kaka msani ma piny giminyalo timo en ni mor gi gima wadu timo timany rieko matute gik mwat kelo nigo kisani piny idhi chako acting kalonyo osebiro malo wan wachake kalonyo ne pod tin kichara mana smartphone gi ne yudo tek tin sani nyalo go gimoro kami bete no to ng'at man Mombasa yude gi kami bete no koro tim kinda ka rieko nyaka gik mane waloso go mondo mi otingi malo mondo mi bi nikech mato ndalowa to higni 4-5 mabiro samoro dhi chopo sama koro in makoro Kenya dwari koro med timo kinda kendo kikiol gi talent ma intiere godo erokamano ine chief erokamano ahinya amor sana mar mondo mi abed kod chieng' ma kawuono e Rembwa TV ka ang'eni pod ibiro duogo machiegni kabisa nikech ang'eni gik mang'eny sana ma in godo e higa mar 2022 donge enti lek moko mopango lek madongo lego kadwa kata ni mondo inyis jana dani mondo mi duog kaka surprise nyiswa ne sane atimo mage ibiro luonga chieng' ka sedonje Chief JJ program wadhi kode biro duogo erokamano ahinya ne janeno maro mar Rembwa TV mae dondo nagi maendi emwakelo ni chenro mane ok ing'eyo sani wasekelo ni chenro mar Chief JJ winjo story mar Chief JJ kumano chai kumano gike to pod wadakelo ni stories mopogore mana mane ok ing'eyo kae tafadhali finy kanyo di kanyo endo Rembwa TV subscribe piny kanyo endo alafu search Chief JJ subscribe to YouTube channel mar Chief JJ support talent support Luo Nation share Luo Nation obed proud mai marwa don kamano pero kamano ahinya ne kawuono wadwa ni mondo watieki kanyo an luonga ni Kachucho ane masebedo host mar nyaka ne wachaki nyaka kama koro wagikeno Nyasaye mondo miduong amen baba erokamano endo ahinya bang' kamera koselor kamano an kaka chief mar Olono no location ok awinj kamoro ahinya
kaluwore gi Christmas manyo kalo 2020 nikech ndalo te kata kwa puro michende wagi twedo ka michele en gima karomo Desemba to nengo ni malo koro kata ka ipure ni to kidhi use to pesa biro maduong' koro in wuone miyiero dada minyalo dhi bayo to mawang ni makoro nye 2020 ni michelo chiek karombe michelo pongonwa sikim kaka watim onge chuo ma gwengwa ka ok mor area waka kwa mor gi nengo michele mokethore to gidiwo mar michelo lokore komeo wan wagombo kaka e location wa kama nonwa Christmas dwe mar ariyo nikech nyowa kalo Christmas kwa onge pesa okang'e ni sirikal to wache ang'o nikech adier onge kaka ng'ama dichuo nyalo bete oto ni Christmas to bache to yaw iwinjo ka ngolo muoche pesa midhi go kata kuonde ngolo go onge okwa mor gi Christmas manyo kalo ma 2020 ni ka sirikal nyalo yito nonwa e location wa ka e kanuko no e Christmas ka michelo sedhi mondo mi wayud pesa fuku wayud pesa monyalo bago ondi kata mane muma ni dichuo motho ka dada ok ochamo pesa ne mano chomo mach koro kwadwa yien wadhi wang jowadwa ok wanya yien wadhi wang e mach tiwo wang nade to pesa to michele to kwame bodka temu jolwa mondo mi wadhi e pulu jakawa ka wuoche nyeo siling 1000 pesa nitie kwach bayo chandi wo titi bro kilika bunge ni ange dako gi nyithindo yawa abe ange nyaka nyeminega gima nyaku ngini ange dako siling 20 okanyal woro wuoch kindi chaki abe ange nyaka nyimi dako nyithindo ange nyaka nyeminega diweniga abe biro gi wich teko kama tiye ka kwach wawuwa mos bili gi mi kai ngini ka tija nyaka ta chuo kopi gi sindan kumite dawo ke chimi biro boka ka okabiro mokopa adwa ni mli loso mangote na gun mama ko alos kanye mpake kai rio na ka kaso to ka diwora gi tie ai tidwa chendo mana ka mumbu kwaru ok natwango ne ga wuoche ka iwonje dier itwango ne wuoche modhigo kamaro to chako we maro ni wane dhi los na gi ochako kamaro duko ae kiwaji duko kamano los ne wuoche ko chako dok mano to kite ka kit mumbu kwaru kisungu miyi chamo nyaka pension sani no se retire ok ne japuonj opuonjo sasa koka sikund momni inyira dwale ni nyatere mini sikund momni ema no puonje mane gimokela koro wach maduong' wan kaka jo sirikal ok oyienwa ni mondo nyathi obed piny to imbo wuona wuori iuso ngima nyithindo iuso ngima nyithindo mama wach machande en gimoro achiel joma ne nyalo chulo fee gweng' ka ng'eny ina achiel ni kibiro gweng'wa ka ndalo dong' apano kawie thum kawuodore maler ndi ok ma Joshua oyudie momiel kodi e line wuoyo kodi e line michwe donje boxi iwinjo JJ angadi matin okay walos wach thum manoka wach nyithindo gima wacho ka kelo wach ni itinge ang'o ofisa ma ok ofisa ang'eni ma ofisi yami thuolo miya thuolo koro kano kendi e line midhi koro chako dak ta awuoyo kodi ni dhi many ng'ato mondo mi dago jala ng'e kite no sariembo mona de gik manosekadho no iuso ngima nyithindo no en adier koro kinyalo konya mamina daka dhi kata kamoro kata headmaster kata irango ambe litna momiyo ambe kodi winjo ka chako nono gik makosa mane timo ko achien jiko sani nyodok piny nengo sani be siling 100 to ng'ato pod tede jiko bila ni bokelo ka chief kano maki ni nyaka chieng' yal ne wach mabe mo winj kuma keso chupi mabe gima kana ng'ato kwalo gimonego tere scrap ni nyaka kanyada ni kanyada beru nyiri mariek ma jiko madichuok nyaka itu ni tedogo ni kori tedogo ni imbe ine do kendo ni so ni kuotie mok nya bandore mapuk kuonde go te kanyada joma go jiko no tho kinde gi yo ya ufa ina bero ni tedo ni ngat machando ni kata jiko ko nyalo ni kaso ni ngi de choni ni so me ni mama ni gona nyango no mu ka jiko machando pesa mo miyo me do ni kanyada be ni marie ya kupeni ni mo paji ni bela ni ngwa no so kwendi kata mama uko ne no klasele ni ngi de apenji ibiro donjo posibiro ywak na dala na kabe diel nyako majaber ni ang'o motim beda neka ang'o motimore ma ok idwa wach na ma pisi keto pis marabura magi ok ibiro derigo an kata derwo kanya dera gi pis gi ikingera gi derwo iwinjo satan ma in go no aseneno ano kan chuori bol na wach bilana
kuma no dawe ni nena Binga ka dichuo no goya ina die. Ang'o motimore ma okipimo dichuo mana dichuo bebe bedo gi nyinde kebu. Dong separate. Otim ang'o? Separate dong ayudo ka wuyo amiyo simo e bab ka to wuyo gi nyako. Separate maguri jokoyombe ni. Dong mana chiel no. Ang'o motimo kode? Wach na kes maber manyalo ndiko. Goro ka penje to chako goya. Jimne nang'o? Dong apenje ni bebe no en nga. Bebe manade. Dong oluongo ni bebe. To simo ne kana yo kitu simbi dichuo idhiyo mengo. Dong onyisa ni moda terne to ngano sef ni japeng. Ko wuyo to wuyo mana nyako ni bebe abiro. Yingi setero simo kite setero simo babo kiwuogi doge ot. Chief chwara nyaka winj gima wacho. Chwara nyaka winj gima wacho. Koro anti ng'e no ka chuori, anto kan chuori maka king'aw mutino. Idhi na rado koda sani. Ano kan chuori kose ng'e chal kode. Ok chal kode. Ang'o moni duoko duondi piny? Chief ng'ano an ming'aw na duondi ni bing'e ni an manyalo loso daku kata nyalo ketho. Dong adwa ni losi. Koro sime mularo koso ularo ng'at mogocho.